Machiegni kendo kamoro amora ma intie janeno mar LTN, ma en chenro mari mabiro ni tich ariyo ka tich ariyo sama chalo kamaendi mar dero mar joluo. Kaka pile antiere kod jago ma bende jalony ma mang'ula ahinya e weche gieki mag luo to an bende jata chenro Nick Okello. Adwa ni mondo kapo ni kore kapo ni riwri kodwa sani to ing'e ni kawuono waloso e dero mar abich mar Odongo Her. Kaendi wang'iyo luo kod joge moloyo ahinya to gin thuondi mag luo. Koro sani endi dero dwa ni mondo mi wanendo koa e deche mar Odongo Her ni e dero mar Odongo Her ni wang'e ni to joluo iluomonwa pinje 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 mane gin thuondi wacho ni nitie thuondi mane okelowa moketowa kuma wantiere ni endi gini bende gini ginyalo bedo ni gin ng'ano giri nikech ma en sigandwa Koro kisigana kanyo ato dang' achakna gi jo jo Asembo ma mathurwa. Ichako gi Asembo gi Asembo en thuru mano mano koro ok nyaka chako gi Sembwa Ichako na gi thuru. Koro kwalomo gi achiel achiel. Ne wan gi fon moro achiel mane iluongo ni kisungu ne ka wasungu biro chien koro niluongo ni saa otieno dit polo wuod mola. Koro wadhi nyime iwacho ni idwa ni ichak gi Asembo nikech Asembo en thuru. Koro ng'ato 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 koro pako mana thurgi. Ng'ato pako mana Ah, kara chak nwa Asembo mondo wawinj ni chal nade. Iluong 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 nwa wawinj. Ngero ni mar joluo ni wacho ni rwadhi ema pako ipako ma kata ichuoye. Rwadhi rwadhi ema nyaka ipaki. Koro kara pak nwa Asembo ne nitie ng'ano giri. Koro Asembo gimomiyo akwano thuondgi kane koro wagore kendwa koni. Lweny mane owuok e kind jo-Kadilang' ma gin jo-Asembo gi gi jo-Karachuonyo mane ogogo Karachuonyo ma oidho dhi loka cha. Oh, Kadilang' Kadilang' ne Karachuonyo Karachuonyo ne gintie gi Asembo kamoro achiel. Eh, koro mano koluongi nying maduong' to en Omia. Jo-Omia mane oriwo Asembo gi Uyoma. Koro wan mane wagore gi jo-Karachuonyo mwatero loka cha. Diere cha ne nam pod onge kanyo ne en aena thidhia marang'ongo yawo mitere dhok modho. Sigana wacho ni nam nam Lolwe ne onge. Eh. Koro kanyo ema koni nitie ng'at ma koro achien to nwaluongo ni saa otieno dit polo wuod mola mane onego ka chieng' ma ibiro wuoyo e wiye ibiro neno jo Karachuonyo mane onego kane wakedo kodgi. Okinda Ofula kata Okinda Oula wuod Odongo bende nonego ji mang'eny. Ng'at ne Adhondo Ondiek wuod Orindo. Hawa koro wakwano mana matin. Walu moro matin gi aneno ka Asembo be nigi ne nigi thuondi mang'eny ahinya. Wan kodgi. Dero nong'eny. Ong'eny. Ong'eny. Bas kwa Asembo koro wadhi ane Uyoma. Uyoma be lweny mane wakedo gi joka cha. Ne wan ng'ato gi ni molo yiech liech. Mano wuod Uyoma. Mano wuod Uyoma. Wuod Obara ma ja Uyoma. Koro machielo en Okingli Kitieng' Jakagwa. Mano ja Uyoma Kagwa. Eh, koro aluomo Uyoma koni gi makoni. Kwadhi Sakwa, akawo achiel kende ni Obala yamo. Obala yamo onego jakwath. Mano ja Sakwa achiel. Mano pakruok. Mano pakruok ne. Joma chon emomiyo akonuga ni nyaka ibi ibed gi nyingi mar pakruok. Koro mano be mare. Yimbo ni ero nitie Ogutu Raruoch wuod Kipapi. Kata apani inyalo some kata e buk moro cha. Ogutu Raruoch. Seme koro ero wan gi Eh, koro miya sembo wano mano koro ing'eni koro idonjo koro adwa ng'eyo thuondi mane wantie godo. Ma un go ni iluongo ni ma ka mayiero sani en Akeng'o chuor Masawa. Kane jo Seme gore gi jo Gem, en mane oloko chuo Gem to chuo Gem monde kaka nogogi. Nogogi na ka ng'ama go mon. Ing'e ni dhako onego bed ni onge tekruok mang'eny. Emomiyo ikwerowa ni kik wago mon. Kidwa gori ka in gi teko mang'eny dhi gori gi dichuo wadu to ok dhako. Mon ok onego wago. Koro Akeng'o chuor Masawa mano ne jaseme mabe maduong' ahinya. To gi Aguko Simbo wuod Oywech. Seme akawo ariyo kende to joseme ero gin piero adek. Mago thuond wa mama, mago thuond seme. Thuondu. To koro koro gem gem ta ing'ad idhi nwa yo yo milambo koni. Ero awe gem galego. To gibe ging'eny ok gitin. Ugenya, Kisumo. Kisumo anyalo ka Okore chieng' chieng' malala wuod Ogonda. Mano to apani ung'eyo kocha. Okore Kano Owiti wuod Kitoto mano nitie. Wakawe ng'at achiel Nyakach. Otieno Ondoro gir bungu. Mano bende ne ni kanyo. Aya kwadhi Karachuonyo. Wan gi Agira Lelo wuod Ochieng'. To kanyo to ka waweyo mano mago joma nogore diere ka to koro joma ne okonyo maber bende anyalo luongo jaduong' Paul Mbuya gi Gi tije mane otiyo bende matin kanyo. Thuond Kasipul ng'ato ni kanyo no oindi bur kolingo. Mane e lweny mane gigorego gi Masai nonego Masai 100 e lweny achiel. Koro mano emomiyo ikoni jogi thuondi. Ka jo Kasipul gi. Jo Kasipul. Kadhi Kanyamwa ero anyalo luongo mana Ogutu Migosi. Wuod Ologi. To ok bende koro atieko jo mwalo kono, koso amed moko? Med achiel mondo oyie kata kata gwenge ma Homa Bay koni kata kibiro e kuonde machalo koro kaka Kaka ero anyalo dhi Gwasi nitie jaduong' moro kanyo Ogenga Maroko. Bende ne en jaduong' mane otegno kabisa kono. To kata Kwabwayi ne nitie bwana moro otuo marandiek. Kwabwayi. Ah, aber. Koro mano Ah, dero no ng'eny ma gima mora ni intie wantie kodgi te ma kidwaro ng'eyo thuond piny kamoro amora ma intiere to itudori gi dero achiel kachiel nikech gigi nitiere kamoro amora. Koro wadhi nyime dero. Koro iwacho thuondi ma koro kinde ma sani koro iketo dero iketo thuondi nadi? Bas, koro mano kaka ne ji gore e lweny. Thuondi ma sani koro maketo, waketo thuondi ma iluongo to yie. Thuondi miluongo to yie. En ng'at ma kata koluong nyinge kamoro, tineno ka ji ting'o wiyegi. Ok ng'ama kata koluonge ni Nick Okello to ok kata oh, Nick to ng'a. Onge ng'ama obuok. Ah, onge. Koro wan gi thuondi 100 mwaluongo ni joluo 100 mar omoke, joma nigi mwandu ma miluongo to yie. Magi joluo ma Nyasaye ogwedho. Ma Nyasaye ogwedho. Nigi gin gi mwandu. Gin gi mwandu. Ma kama ikete onge. Gin ng'ano giri mondo koro mondo wang'e kaka kanyo to ok anyal luongo. Ng'ato koyie ni mondo oluong nyinge no bende oromo, eka wanyalo yie. Nono to jo wakoche nyalo dhi monji otieno. Ni kara en gi moromo. Kara en gi moromo, pog nitie matin. Koro ng'ano kaka mano koro jomagi kendo mantie e siasa ka wan gi thuondi. Koro mar siasa to ok adwa luonge ma. Nikech en to kendo en abuk yore mwaluongo ni dech doho. En dech doho. En ema koro oting'o jowa mosechung'nwa nyaka nwachak dongruok mwachopo kama wantie ni nyaka jochung' ma kawuono gi sigandgi bende matin tin matin tin bende omiyo adwa nyisogi ni sani koro ging'eny jomoko joma nyo oyier ma iluongo ni MCA gi ging'eny kata councillors machon ka gibende ging'eny to gin ibiro yudo ni ng'ato nyinge manitie gi thurgi gima osetimo matin to maduong' minyalo ketego e klas mar ji 100 cha to pok ochope. Kamano. Koro ikwe ni ang'o giri ma ing'iyo mondo mi iwach ni ng'ane to koro en entiere e lig kata mana e kweth mag jogo eko man gi mwandu. Ang'o giri ming'iyo? Mwang'iyo maduong' sani nikech koro tinde piny olony en somo. En somo. Onego bed ni somo michopo kama ber ka koro kata koluongi to kama ber en kanye? Somo en somo kata ja klas 8 somo. Ja klas 8 to somo to pod ok onyal timo mang'eny. Koro somo mwakawo ahinya en kaka nyo okete cha. Kidwa bedo MCA cha to idwari gi klas 12 to gi diploma moro. Wabe kanye mwachake. En wach ni diploma ka koro dhi diploma kiidho malo. Kata certificate moro gima nyiso ni somo tiji iwuon. Tich ma koro mano tiegruok mari kama ipuodhri ni ma to koro e gima timo. To nitie jomoko ma bende ok osomo to nigi tijegi ma gitimo. Kaka mechanic loso ni gari mamor midhi. To kipenje barua yang' niyud ni samoro ja klas 8. Ong'eyo mana gi kaka oneno tije. Ong'eyo tijeno. Koro bende kar mechanics kanyo gibe wakawogi kaluwore gi tijegi ma gitimo nikech gikonyowa. Koro sama koro watieko thuondi mag luo ma koro wacho ni nitie joma nigi mwandu, nitie joma chalo kama, joma nosirowa kama. E kinde mane gidonjo ma koro wacho ni mane kedonwa gi. Ne en lweny mane gigo gi jomage nikech onego bed ni sama ne joluo donjo ne giyudo jomoko mane gigorego. Ng'ano gini mane nitiere kama ne gigore? Kane wabiro kata lwenje mane wago ne ng'eny. Kaka jo kane idonjo Uyoma nitie joma ne wagorego ma gito ne gidong' ma pod wan kodgi. Gin e weg lowo kaka wang'eyo. Gin ng'ano gi? Gin dhoot moro dhoudi 2 kanyo. Ei Uyoma kanyo. Ei Uyoma kanyo anyalo nyisigi. To mano abiro nyisi. Koro gin noyudgi ok ne gin joluo? Ok ne gin joluo. Ginyuomre gi jo Uyoma. Ginyuomre gi jo Uyoma. Koro gin mane koro ne joluo nogogi moriwre momadhogi e igi. Kata kwa kane wachopo koni, Masai wariembrego, Jolang'o wariembrego, to Joluo be kaka jomago ka, ok iwinj ma kwano ka, ne gigore kendgi. Ne gigore kendgi. Jo Asembo gore gi jo Uyoma. Jo Uyoma kata ka Asembo koriwore gi Uyoma gore gi jo Karachuonyo. Jo Seme gore gi jo Gemo. Mano kilaro lowo. Ilaro kiewo. Koro heto kendo en sigana mopogore matin. Eh. Koro e dech tudruok kaendi, koro ang'o minyalo nyiso joluo kuom kawo weche mag tudruok mondo mi koro wang'e nikech aneno ka intie gi jogi te, intie gi jogo ma nigi lony mopogore opogore, joma nigi tiegruok mopogore opogore. Koro idwa mondo joluo otim nang'o nikech nyaka bed ni wang'e ni kadwaro laktar kata mana ma jayeng'o, nyaka ang'e ni ng'ane gi ng'ane manyalo yeng'o maber. Kaka koro kaka wakete e dero, en ni oketi gi kama itiye. Emomiyo wadwa ni sama iloso kodwa to nyaka iwachna kuma itiye. Ok ikoro wan itiyo gi lolwe, lolwe mane? Ma Nairobi, ma Kisumu, ma Mombasa. Koro waketi Nyaka inyiswa maler ni en kata in jang'e ni jathi e pap koni gi koni to ofisi kama idonje nitie. Nitie kama iyudrie. Koro kaka daktechegi wakwanogi te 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 te. Ni dokta ng'ane ng'ane bende othiedho tuo mar ang'o? Ang'iewo koso tuo othiedho nyithindo? Koso en oyeng'o? Koso otimo ang'o? Koro moro ka moro gi dhode. Kama otiye to gi ofise kuma nitie. Mano endo te nitiere e dero. Mano nitie. Emomiyo ne wakoni ma en mar networking. Kapo ni in Mombasa tidwaro mechanic gachi okethore tielo mana kacha ting'iyo mechanics manitie. To koro ere koro dero ni in ma intiere kode. Ere kaka ogandawa ma joluo ma winji sani endi nyalo yudo gigi nikech gin gik mabeyo. Ere kaka iyudo gigi nikech ka koro in kode kaka in kode ni to ok ji te ma ochopo negi. Mae emomiyo koro ineno gima ating'o e lwetani. Ma mana mana print higa mar 1999 kane wayawo library mane adhi kete buge. 1999. E library ma Nyilima, buge gi mane nyaka kuong bedie, deche gi te kargi abiriyo. Gin mane gin kanyo. Koro ma ok en masani. Masani duong' ma kineno. Oh, pipe ok dating'e. Ma mana machon mana print 1999 gi joma ong'eyo dhokno. To koro sani ni kadwaro mondo koro ayud okil kamaloka maber antie koda ka kes. Koro nyaka bi mana e dero. Koro ka sani to igo aga simo to tinde be ok en e buk bilamo kama. En e gik ma ti wadiyo wadiyo gi. Ipuonjo mana nying to akona ni okil kamaloka ma kanyo Mombasa. To asomo ni mana ni Mombasa go te. Koro apani iwinjo maber ahinya ni koro kidwaro okil kamaloka, idwaro jalony moro amora, in kata gi nyamburko mari mokethore idwaro ng'ama nyalo losoni kata makanika to tudri kod dero achiel kachiel entiere kod jogi te ma gin oganda luo moko kik gi ng'ato ang'ata to biro konyi. And gima omiyo be akete kamano en ni ji kata mwache ong'e luo. Kidwa fundi mar bao, fundi mar chuma, fundi mar ang'o, to iyudo mana kuom jaluo. Gin e piny luo. Koro ma koro sani endi libraries te ma mantiere gin library mantie pinje ka pinje gi gite gintiere koda ka dero. No e kodwa keto. To mane ni dalawa ma Nyilima to naketo achiel achiel. To koro dero ing'e nase nakwano dero achiel. Deche ariyo achiel no mokwongo maloso en moting'o kaka ne gi tijewa. Nitie dero machielo moting'o joluo to gi gwengegi. Ma in bende kidwa ng'e ni iwuod kanye, kikona ni ja Kobita, or idwa ng'e thuond Kobita, to aila aila aseme to adhi e dhoot mar Kobita to akwano jo Kobita matek tek te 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 te. Kadhi Asembo, be adhi e dho Asembo to akwano dhout Asembo gi joma tek tek te. Kamano kamano e piny Luo te. E piny Luo te. Eh. Ma mano bende mano bende yudre mana e dero. Bende en dero yore. Bende en dero yore. To dero machielo ma pani ma ji nyalo dwaro ng'iyo piyo piyo. En ma koro akawo jogi te to aketo gi gi dho wasungu miluongo ni alphabetical order. Kamano. Koro en ana dero. Kidwa ng'e ni nyingi mong'ere en ng'a Nick. Idhi under N I C K. Tiyudo ka Nick. Tidhi under N I tiyudo Nick Okello. Unu joma tiyo kama, wabiro mana mago. Mano koro adwaro ni mondo koro iwach wach mogik ne joluo kaluwore kod dero mar tudruok ni endi mondo mi inyis kaka inyalo konyogi achiel kachiel kapo ni ng'ato nitiere koda ka dwaro moro amora ka koro watieko chenro. Koro gima anyalo wacho ne jothurwa en ni wan gi website wa mar dero iluongo ni dero ngo.org. Mae e dero ma ane gi form ma kidwa ni mondo orwaki e dero kiparo ni iromo ibi ing'iri ineno kiromo tidhi kanyo tifilona mana form no to adhi yude to arwakigo. Wan gi panel madhi pimi ka be iromo. E ratil Ratil. Eh, joma chon ne wan gi kaka ne wapimoga. Eh, Ma koro ipimo pekni ka nyalore. Eh, ok joluo ne ni kaka ipimo nyako mopong' kata wuoyi mopong'. Eh. Eh, ka lweti opong' to mano ipong'. Awinjo mano ne en chenro mar dero. Uwinjo weche kaka chal kendo uwinjo ka dero wacho maber ahinya ni kapo nono ni idwaro mondo mi itudri kode kata ka nitiere weche midwaro mondo olerni achiel kachiel e weche gi mag dero inyalo dhi e mbui margi kendo idhi tidonjo e website margi ma iluongo ni derongo.org derongo.org kanyo be inyalo keto kwayo mari kidwaro mondo koro ibende idonjie e sigand luo matek tek wacho ni nitie ratil mibiro pimigo kata kamano anto nyasedonjo kendo ayie ni kara koro abende ajaluo kata kamano endo waonge weche mang'eny ahinya kawuono ni awaloso mana e weche gieki mag tudruok awaloso e oganda luo to kod kidienje kidienje mopogore ma joluo nitiere godo kaluwore kod tijgi sombgi to gi gwenge ma giaye. Kwabuduogo kendo juma manyien wabedo kod dero manyien mabe aparo ko wabiro donjo dero mar auchiel to mano endo wantie gi migosi Jack Hongo biro miyowa weche gi achiel kachiel. Nyinga ne en Nick Okello kendo ageno ni kamoro amora ma intiere iwinjo weche gi kaka nitiere. Be ka intiere koda ka kwayo, intiere koda ka penjo, tudri kodwa e yore mar SMS kata be inya tudri kodwa e yore mag mbui, Facebook nitiere, Twitter handle marwa bende nitiere, mantie TV kanyo endo, to aparo ni bende wabiro tudre kanyakla kod Hongo e weche gi eki. Aduoko ni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e studio kawuono kendo nyaka wachak warom kendo wageno ni Nyasaye biro miyowa thuolo maber. Ero uru kamano. Thank you.